ni shabiki onyalo nyisowa ni shabiki otime ang'o kaita bro miye thuolo mondo nyiswa matin kuom shabiki kapok wachako chenro ma kawuono. Atiyo gi shabiki.com. Shabiki.com en kambi ma milieke tuke migo punda wacha ni go punda. Koro kae wakelo nu chenro moko mabeyo beyo ma ji ude ji medo nyalo loye mich mopogore opogore pesa mopogore opogore e shabiki.com. Kilieko tuke mopogore opogore wan kacha gi tuke mag leagues madhi mbele, tuke mag ng'wech, tuke mag basketball, nyaka koro World Cup wadonje wakelo ni chenro mar jackpot moro milongo ni Qatar jackpot. Yes. Bas nyaka sani eri agombo ni mondo inyiswa gimoro achiel kende e World Cup ka ang'o momiyo ji e World Cup kwalieko tuke mag World Cup. World Cup kae wan gi gik moko ariyo. Mokwongo wami thuolo mar lieko ni team mane mineno kadhi loyo World Cup. Ilongo ni football outrights. Kidonje shabiki.com tiyo gimilongo ni football outrights. E football outrights kanyo ing'iyo ni timbe 32. Dingin timbe 32 yes. E timbe 32 gi ng'a madhi loyo kombe ni. Wang'iyo maber no kombe ni osega logi timbe ma Europe gima South America kende. Be nyalo bede chance moro ni nitie team manyien madhi loyo World Cup. Kaka Senegal. Kaka Senegal, kaka Netherlands poko loyo ga World Cup. Koro ng'ato nigi thuolo malieko kako hero. Nitie thuolo kanyo e shabiki.com ilieko kaki hero ni team mane mineno kadhi loyo World Cup. Koro team ka team nigi odds. Ang'e ni ji mang'eny paro ni Brazil ema dhi win World Cup. King'iyo team magin go ji neno ni mane team manyalo win World Cup. Koro odd mar Brazil en kanyo 5.0 nikech en mineno ka ji neno ni odhi loyo mang'eny. To bas wan kanyo nyaka gi Argentina ema number 2. Number 3 wan kanyo gi Brazil gi France. Koro timbe mochopo nyaka Saudi Arabia. Ka Saudi Arabia loyo World Cup wan kanyo odd gen 1,500. Koro wach ni keto kata siling 100 e Saudi Arabia. E Saudi Arabia mondo lol. Ineno kaka nyiero no e kaka ji no nyiero Leicester City 2015 magi kao league. Koro nitie kanyo outrights. To mopogore gi outrights wan kanyo gi Qatar jackpot. Qatar jackpot ni nyiso ni en jackpot moting'o timbe manie World Cup kende. Opiche manie World Cup kende. Wamiyo piche 6 iketo gi siling 8 kende. To wami siling kiyudo gite correct. To wami siling 60,000 every day. Pile ka pile in gi thuolo mar loyo siling 60,000 kilieko tuke 6 mag World Cup gi siling 8 kende. Yes. Nyakwara Ramogi mago timore mana e shabiki.com kar go punda moyiedhi ma ji mathoth yude. To par ni mago mag league ma pile ka bede pod nitie, jackpot pod nitiere, onge gimochung' ma mopogore gi World Cup inyalo dhi nyime lieko kaka ni lieko moko mokalo ka. Kawuono wan gi timbe ma bende osegolo tuke kata kwan mar jotugo madhi tuge World Cup madhi chungnegi e World Cup. Adwa ni mondo wang'iyane moko kuom tukego kata timbego mondo wang'iyane ni to gin jotugo mage moseyier gi coaches madhi tugo e World Cup. Ka director mara nyalo winja inyalo miyowa moko kuom timbe ma bende osegolo to kapok wadhi kanyo adwa ni mondo wawinjane chwako wich ma kawuono. Adwaro ni mondo mi inyisane niya en ang'o maket e kind en ang'o e World Cup mane ok obedo gi tuk final to ng'ano mane watimo chieng' cha aparo ni mae ne watiyogo chieng' machielo maeri ne watiyogo chieng' machielo ma kao kamano to chaki miyane director miyane machielo director mondo mi wadhi mbele mapiyo piyo. En ang'o maket e kind Leicester, Burkina Faso, Jordan kod Georgia, timbe 4 go. En ang'o maket e kind Leicester pinyno iluongo nang'o? Jordan, Burkina Faso to kod Jordan kod Georgia. Adwaro ni mondo mi iornwa ote machuok e namba mar ka ote machuok ma en 23600. Kaito wabro mi thuolo mar gosim. An bi chwako wiya wacha nuone penjono kendo. Anuo penjono. Yes. Director aneno ka Tomo ko yudo penjono koro ketne screen mondo som kende. Obodwa chwako wiye. En ang'o maket e kind Leicester, Burkina Faso,
Jordan to gi Georgia. Iwinjo? Lestan, Burkina Faso, Jordan to gi Georgia. En ang'o makete kindgi? Gi ang'o ma gi share in common? Kwa tudo gi weche mag World Cup. Okay. Aneno kosechako chwako wi. Nitiere duoko, ka in gi duoko tinyalo oro note machuok 2-3-6-000. Kati ibro yudo thuolo mar gonwa simu, namba maro mar simu wabro keto die screen kanyo ero. Bas, koro wadwa ni mondo wang'i ane moko kuom jotugo moseketi kaluwore gi moko kuom timbe mabende oselando squads magi madhi e tuke mag World Cup. Pare wachaka negi tim mar Australia, kama nyaka sani kuom jogol wan gi Matthew Ryan, Andrew Redman, Dani Vukovic. Mano jogol, ibro manya achiel kuomgi mabende biro mako negi gol. Mago gin moko kuom jotugo ma kocha osegolo nyingi kaka jogo madhi e World Cup. Wanyalo ng'iyo kendo tim kata defenders kata jo back, wan gi Aziz Behich, Milos Degenek, Thomas Deng, Joel King, Nathaniel Atkinson, Frank Farashis, Harry Sota, Kai Rowells to gi Craig Godwin. Thoth gi gin jotugo moko ng'ere nikech ok gitugo e lig maduong' kaka ma Ingereza, Bundesliga. Kara kamano wang'iyo ne jogo pap, jogo dier pap gin kaka Aaron Moy, Jackson Avin, Aden Krustik, Bradley Wright, Cameron Delvin, Ricky Magre, Keno Bakas. Mago gin jotugo madhigo dier pap ne pinero mar Australia. Kaeto machielo, parni Australia nie Group D. Auer Mabil, mago joloyo, Matthew Leakey, Martin Boyle, James McLean, Jason Cummins, kachiel gi Michelle Duke to gi Garang Cole. Gima menre tim Australia ni maduong' malich en Garang Cole no. Mano jo South Sudan. South Sudan. Mane odhi Australia kaka refugee. To kendo en mudhi bedo jatugo matinie mogik e World Cup. Ma pod provisional squad. Kapo ni gi make it kama squad magidhi gilando. Odhi bedo jatugo matinie mogik ka en jahigni 18 madhi e kombe mapiny mangima. Garang Cole. Mangeche ni oja higni adi sani? 18. Jahigni 18. Yes. Madhigo World Cup. Nyiso miyo ji mijing'o ni nyathi kaponi en gi interest e go mpira. Miya thuolo. Miye thuolo dhi go mpira, japuonj kapuonjo skul. Kineno ka nyathi moro nitie manigi interest e sports. Migiuru thuolo. Nikech ikia ni ang'o mani mbele. Nyalo bedo ni mae thuolo gi maber magi nyalo represent go piny. Okay. Yes. Okay, akeni wanyalo yudo squad mati machielo. Brazil, wang'iane Brazil kato gin jotugo kato koro ting'o jotugo te. Goalkeeper Alisson, Anderson, kachiel gi Weverton. Jobak wating'o Dani Alves, Danilo, Alexandro, Alex Telles, Bremer, Edna Militao, Marquinhos, Thiago Silva. Dani Alves dhi bedo jatugo maduong'ie molich, jegni 39 sani. Dhi bedo jatugo maduong'ie mogik e World Cup e team mar Brazil. Yes. Okay, to kawang'iyo kata mana jotugo mago dier pap. Wang'iyo ne jatugo miluongo ni Bruno Guimaraes, Casemiro ncho biro e EPL machiegni. Yes. To podo temo aneno kosechako maber, ok odhi marach ahinya. Wan gi jatugo machalo Fabinho kata Fred. Ang'o mwanyalo wacho kuom jatugo Fred? Iparo ni ne en kare mondo mi oyiere obed e squad mar Brazil? Position ma diere ni e position maonge ga e Brazil kabisa. En position minyalo kawo ng'ata. Nikech kit tugo mar Brazil en ga tugo moro mar nyisruok cha. Makoro samba way en strikers nyaki gol madoido moko e mpira. To jadiere kanyo sana namba 6 ng'ino ok dwar mila mang'eny. Koro tek ga yudo ng'at minyalo, nikech king'iyo kata history gi Gilberto Silva gini Zero Bato jomanogo die gin imanyo ng'ama tek, ng'ama otegno kabisa. Ema koro yude ka Fabinho
Fabinho, Casemiro, magi koro jok motegno manyalo go position. Kato bedo ni ikgi oseniang to pod giyudo position nikech position otek yude Brazil. Nikech mano mostly yudo position ma Italy, Germany, England, lakini Brazil gocho gima dongere luongo ni flair. Brazil kanyo yudo position otek. Koro ngata moyudi to kacho ni gin joma richo. Fabinho gocho maber Liverpool, Casemiro gocho maber Manchester United. Koro mago jok ma gidhi chiwo nikech jotugo mang'eny jotugo gin jotugo ma pod ikgi ni piny. Koro kiyudo jogi biro gi experience moro madhi miyo timno mijingo. Aparo ni coach ma Brazil bedo gi tich matek ahinya yiero squad mare nikech jotugo ma Brazil mabeyo ng'eny. Obed back, obed midfield, obed joloyo. Aya, adwa ni mondo wang'iya ne joloyo mag Brazil moseyier madhi konyo Brazil e manyo gol. Wang'iya ne strikers mag Brazil ka oting'o Anthony, oting'o Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli, Neymar, Pedro, Rafinha, Richarlison, Rodrigo, kachiel gi Vinicius Junior. Kanyo tie ng'wech. Ka mondo mi yud namba gima ng'eyo ka maneno ka Gabriel Jesus nyaka mi namba kanyo nango sani ober Gabriel Pokoloyo e picho chiko mukado ang'eyo lakini nyinge no owuon ok kata ni nyinge ni chalo gi Jakayuda nyinge owuon Gabriel Jesus ka ene pap nitie kaka kata koko nyalo loyo to kako supply mpira sani pod ober to manyo jaloyo wamanyo in fact from nyinge no jaloyo manyo jaloyo ok wamanyo suppliers to dongi ng'e ni nitiere ng'ama nyalo konyi loyo ok inyal golo pira kendi mibimilo nitie ng'ama to mano wantie wagin kanyo gi Vinicius Junior ntie Martinelli ntie Neymar ntie Pedro ntie Rafinha manyalo timo supply ere ng'ama ineno no nego bed namba chike Brazil giweyo ng'at milongo ni Fabinho from Liverpool. Fabinho from Liverpool. Kata squad no Richarlison. Ket gimanyo an outright striker jaloyo. Ma okwador supplier ng'eny kanyo Vinicius Junior gini kanyo manyalo timo supply. Rafinha, Pedro, Rodriguez ging'eny kanyo. Koro kimanyo ng'ato maloyo Gabriel bro gocho obro do chance. To kapar odhi gocho past 3 matches. Kapo ni Brazil odhi. Mano Gabriel Jesus. Okay. Yes. Aya, nikech Gabriel ng'enye Brazil kanyo. Kila ng'ato Brazil. Apa ni en lungo no nyango. Kidhi Kisumu lungo no nyango. Kila ng'ato bro ng'i. Gabriel defender mar Arsenal bendo weyo oko. Yes. En bendo kobiro. Yes. Bas. Koro wachak wang'iya ne maybe wanyalo ng'iyo. Okay, wachak wang'iya pod wang'iya ne Brazil ka. Nitiere jotugo machalo kaka Thiago Silva. Yes. Dani Alves. Jotugo gidongo. Ang'o momiyo chuno ni nyaka gibedie squad ni? Nikech Brazil nigi jotugo mang'eny mabeyo to ibergi ni githindo, gin nyithindo. Gin jotugo maraga. Yes. Pod gin raga. Raga gini nyaka imanye ng'at man nigi experience manyalo luongo ji to order. Mung'eyo ni team wadhi gocho ni gocho ga kama to mae kako nego bedni wagocho kode. Koro nyaka ibede gi ng'at moro ma jatene moro iye kanyo mose neno gini mang'eny manyalo kelo some order nikech neno jotugo ka gidhi e World Cup kae seche moko anasa mag piny be ng'eny jomoko jotugo moko ringo wuok e camp odhi kamoro ko nyaka bede ng'ato moro ma nigi focus nikech nyithindo gi gin gibere tiendgi. Koro ng'iya ne jatugo machalo Alex Telles Marquinhos kata mana Thiago Silva ng'ani kowene Kylian Mbappe kende Mbappe nyarundo ji adekgi makalgi gima dhi konye kae en experience ngufu to sedhi modong en mana koro kako en experience no kende madhi konye ng'ato kaka Dani Alves iwacho ni en jatugo e piny mangima moseloyo okombe moramora okombe duto koro World Cup ni komede yo kombe kol World Cup modhieni komede yo kombe nego te to en ko probably longa ni greatest World Cup oseloyo podi okapar kane ne squad ma 2002 okapar kane ntie kinde no nke 2002 nyaka sani madhigni 20 okapar ng'ato nyango tigni 20 Gianluigi Buffon ma Italy macha to no gocho goalkeeper ogocho nyaka igni 40
wadhi ane piny mar Costa Rica, wang'i ane lineup mar Costa Rica. Kadipo ka nitie jotugo mong'ere e kwethno mar Costa Rica moselandi, wan gi jotugo machalo kaka Keylor Navas, Esteban Alvarado kaachiel gi Patrick Sequeira. Jogonde gi ok gin jogonde moko mong'ere ahinya kaluwore gi kuonde ma gigoche. Nyalo ni gigocho mana dala. Aya, jatugo nieri ne nitiere Madrid, Keylor Navas ne en jatugo mar Madrid e kinde mokalo. Kaeto chako dhi e PSG bende otemo goche. Kaeto mamoko gi ekito ke gin mong'ere. Wang'i ane defense mar team ni, wang'i ane defense mar Costa Rica. Francisco Calvo, Joan Pablo ema bet ong'ere kanyo. Kaeto Kendall Watson, Oscar Duarte, Daniel Chacon, Keisha Fula, Carlos Martinez to gi Brian Oviedo. In fact, king'iyo jotugo gi, thothgi ok gin jotugo mong'ere ahinya kaluwore gi leagues magi. Samoro gigoche leagues moko mopondo. Geno nitiere Costa Rica. En mana geno ma timbe mag Warabu ka gigoche Africa Cup of Nations. Nyiso ni jogi osetugo e liga achiel. Kapo ni gitugo dala gite. Nyiso ni gisegi tugo e liga achiel, ging'e tie jowetegi. Koro ginyalo yudo gima Belgium ongego. Belgium nigi stars mang'eny to gikia kaka tiendgi onego bed ni ringo. Koro mane ber bedo ni ugocho dala ute. Koro kudhi kacha to nyalo kelo performance. Nikech koro un gi thuolo malach mar bedo kanyakla. Inyalo puonjwa meng'a gimoro ma coach dwaro ni mondo mi otimre. Mopogore gi jotugo, wacho ni jotugo kata ma Brazil gigocho Spain. Kitambo ng'ato wuog Spain gidhi kata e friendly match. Emomiyo ineno ka friendly match mang'eny mag Brazil, Argentina igo mana Europe nikech ng'eny jotuggi ni gocho Europe. Yes. Okay. Wanyalo ng'iyo jogo mago dier pap korka tim nieri mar Costa Rica. Jotugo mago dier pap oting'o Yeltsin Tejeda, Celso Borges, Justin Salas, Rowan Wilson, Gerson Torres, Douglas Lopez, Jewinson Bennett, Alvaro Zamora, Anthony Hernandez, Brandon Aguilera kaachiel gi Brian Ruiz. Kichako ing'iyo kanyo, Brian Ruiz ne nitiere Bolton Wanderers chon. Sani ogocho MLS sani e piny Amerika. Osebedo kanyo ero kuom higni mang'eny, madirom 15 years. To jotugo mamoko gi thothgi bende ok gin jotugo mong'ere ahinya. To bende samoro yudo ni timbe ma ji ok ong'e ahinya gi ema nyalo chendo Tom. Mana kaka Leicester nobiro ka ji ok ong'egi. Nitie pogruok kuom chendo gi loyo kombe. Ginyalo. Ng'ama nong'e ni tim mar ng'ama nong'e ni final dhi bedo e kind Ufaransa gi Croatia. Ne onge. Croatia no onge ng'ama ne paro. Bende niwacho ni Croatia ka nodhi e World Cup mokalo. Nochuno ni mondo gimany hotel machielo nikech mane ging'ado cha ne ging'e ni ne gidhi rem gi chien. Mano France 98. Koro chuno ni ging'ado hotel nikech hotel cha kiseng'ado ni abuwuok tarik makama tiwuok jomoko donjo. Ineno Costa Rica ni. Emomiyo kidonje shabiki.com od margi mar loyo kombe ni en 81. Nyiso ni chiegni ni ok ginyal loyo. Yes. To king'e ni samoro odds go bende kaka kawuono wacha kuom ranyisi nitie tugo madhi bedo e kinda tim ma Chelsea gi Man City. To iyudo ka Chelsea omi 5, Man City omi 1 point gimoro. Ting'eno opira no nyadhi kata draw ok inyal ng'eyo. Omiyo anta jiwa ng'ato ni kata koyiero Costa Rica to yiera obed gi inyalo lo mpira moro achiel. 2002 Korea Japan World Cup ma Korea Japan. Senegal loyo France first game. Okay. Olo France first game. Magidhi kimungu gidhi magichopo nyaka quarters. Taki golo gi chanilo ngane golden goal. Sudden death mataki golo gi quarter finals. Kuro inyalo kapo ni un team ma ok ong'e ahinya. Unyalo put up a good performance. Okay. Unyalo gocho maber. To knyis ni unyalo loyo to kapar. Okay, wang'iane strikers mag team ni, wang'iane strikers ko wanyalo yudo strikers mag team ni. Wan gi Joel Campbell, Anthony Contreras kaachiel gi Joan Vanegas. Joel Campbell sani opiche aparo ni ok en Joel Campbell nogocho Arsenal. Kinde mokalo. Mak mana ni sani to ok aseng'eyo ni to form mare lich ahinya sani nikech league ma bende osedhiye. Koro kwanyal wacho ni
oliet ahinya sani lakini kinde yene higa bende medore ndalo ng'eny ndalo bende koro medo dhi koro team mar Costa Rica iwacho ni samoro giting'o strikers adek kende gina gi strikers adek magiting'o France be noloyo World Cup gi striker achiel France yes Giroud kende Olivier Giroud kende mene to ne gilo World Cup mago timore Ramogi mago ema koro waloso ni to pod wan gi mathoth mwadwani mondo wakoni wadwani mondo wadhi e team mar Denmark en achiel kuom time ma bende iwacho ni nyalo dhi mabor samoro nyalo dhi nyaka round mar timbe 16 wang'i ane Denmark goalkeeper Kasper iluongo ni Kasper Ngoa aya kaeto gi Olivier Christensen goalkeepers gi kawo ariyo kende nikech ging'e ni Kasper Schmeichel ema dhi nego throughout kaeto koro wang'i ane defenders wadhi adhiya defenders producer kinyalo miwa defenders jogo mago jobak gin Simon Jakim Anderson Jakim Mahel Andreas Christensen Ramus Christensen kaeto gi Jane Schreier Victor Nelson to gi Daniel Mas kanyo bende ok wan gi jotugo moko mong'ere ahinya nitiere Christensen mane gocho ne Chelsea e kinde mokalo ndio kaeto gi jatugo machielo Daniel Was en to pok ogoche EPL sani koro Christensen nitiere Barcelona kendo en achiel kuom jotugo ma bende konyo Barcelona to ok wang'eyo ni to kodhi e national team ng'eni nitie samoro ma ng'ato bede maber e club to kodhi e national team tiyudo ka performance mare odok piny gimiwachoga gi jotugo Daniel Was tugo ne tim moro ni Brondby ne gigocho gi Arsenal e Europa League inyalo paro kaeto jatugo machielo machalo kaka Simon abro nyisi kama otuge mana bang' thuolo machuok ahinya aya wang'i ane timno mar Denmark jobak be waneno ng'ama nyalo bedo threat mong'ere onge aya producer kinyalo miyowa jogo mago midfield kata jogo mago dier pap wan gi Thomas Delaney Matthias Jessen Christian Eriksen Per Emil Hojenberg kanyo nitie Eriksen Christian Eriksen ang'o minyalo paro go Eriksen Euro 2020 ka odini ko boyudo jeraha e pap mano podho mano chungo opira kuom dakika mang'eny ahinya duogo ne mochako go mpira chalo hono moro malich nikech ng'eny jotugo koseyudo ajali machalo kamano ikonoga ni koro giwe wach mpira nikech ok gidwa ni chunygi odhi ka ing'eni noyudo kodhi e tim mar Inter Milan kaeto nowach ni koro nyaka ketne gadget moro nyaka timne bero ketne gadget moro machiegni gadundone makapo na adundone dwa chung' to gino buoge to chako gwecho makara sani ogocho oduoge EPL lakini en gi shida no koro erodhi e World Cup aparo ni mondo mi daktar puodhe no dhi e World Cup daktari ong'eyo haya wachako dhi ane joloyo mag tim no mar Denmark joloyo wan gi jatugo machalo Andres Olsen Jesper Lindestrom Andres Cornelius Martin Braithwaite Kasper Dolberg Mikkel Damsgaard to gi Jonas Wind kae ng'enyne Martin Braithwaite bang' kosegocho ne Barcelona mane nying mong'ere ahinya e tim ni sani en ema pano nyalo ting'o tim ni malo yes timbe machalo ka jotugo machalo kamagi eki inyalo kawo gi ni ok gin jotugo mong'ere ahinya to ka gidhi samoro gin bende ging'e ni gidhi kaka underdogs to koro gima gisechano ma gidhi timo bedo gima liet mokalo tim machalo kaka Iceland Euro inyalo paro ne gidhi adhiya gi jotugo makanyo to be ne gidhi adhiya maber magitimo maber omiyo kik wacha tim moro amora kata mna Croatia bende nodhi e World Cup mana kamano to gidhi magichopo e final to dong ne gichopo e final kanyo ma thoth jotugo ma Croatia nodhi ong'ere tabu ni mpira kae be nambari ok ng'ega ahinya nambari ok ni ni namba achiel eming'e lakini mondo mi namba achiel bedie namba ariyo nyaka bedie mane ga koro winner takes it all yes lakini midila moro to nyaka miya wang'i ane Japan nyinge moko kanyo maweya
Swishi Gonda, Daniel Smith, Elijah Kawashima. Aya, mago jogol mage. Makorilongo ni Sui Gonda. Awangia neti jobak ma Japan, Miki Yamane, Hiroki Sakai, Maya Yoshida, Tehiro Tomiyasu, Shogo Toniguchi, To Itakura, Hiroki Ito, Yuto Nagatomo. Nyingeri kanyo. Igeni jogi nyalo luong mana ni nimekula nikashiba. Beodia diambele. Takehiro Tomiyasu gocho Arsenal. Ogocho Arsenal. Ogocho Arsenal. Nagatomo gocho Borussia Dortmund. Nagatomo aparoni. Okay, wangia neja tugo machalo Yuta ya Nakayama. Nuto Nakayama. En bende nje tugo mabende dhi gocho de Japan kaka jabak. Makmana ni ngeni bak kanyok nyagi nyago gi duto te. Nitiere jatugo ka miluongo ni Maya Yoshida otugo ne Schalke. Inge Schalke? Yes. Yeah? Yes. E Bundesliga? Yes. Aya, kaito Nagatomo, Yuto Nagatomo, Yuto ogocho yo Scotland sani. Okay. Aya, wabro medo miler mare. Wadhi ane jodier pap korka tima Japan nyinge ni kama mit matamre gi nono. Wataru endo. Hidemasa Morita, ni chalo nga Morita. Aito ngato bendiluongo ni Ao Tanaka, Gaku Shibasaki, Kaoru Nitoma, Daichi Kamada, Ritsu Doan, Junior Ito, Takumi Minamino. Takumi Minamino manoja Liverpool. Yeah. Kaito Takefusa Kubo Giyuki Soma. Iyudo Takefusa Kubo gocho Real Sociedad. Yeah. Mabende dhi gocho kawuono. Kaito Giyuki Soma. Yuki Soma gocho Japan. Ogocho Japanese League kono. Mano Yuki Soma ne team miluongo ni Nagoya. Team Nagoya. Man tiere Japanese League. Nagoya Grampus. Olunga gocho ni team manager. Olunga e Japan. No gocho ne Red. No wok Nagoya kendo no sedhi. Yes. Entiere Qatar kama World Cup dhi. Wangia ne jotugo mago mbele korka team ni ma Japan. Wangi Daized Maeda, Takuma Asano, Ayae Ueda. Asano ne gocho ne Arsenal kinde mokalo. Takuma kendo Arsene Wenger emano kawe kinde cha. Sani ogocho PSL Bochum. Mano e Germany Bundesliga. Kaeto Daisen Maeda en jagotugo magocho ne team mar Scottish Premier League. Gocho ne Celtic kama ne Wanyama bendo goche. Ne gigocho gi Wanyama Daisen Maeda. Kaeto Wanyama tawinjo ni chal kagima nenore Ingereza chal modwa duogo. League ma Ingine nikech osewuok kono. Kaito Weda ogocho ne Club Brugge e piny Belgium. Ayase Weda. Mago gin moko kuom jotugo mag Japan mabende wasemenyo kawuono ni iri mabende osegolo lineup margi kata squad margi madhi e tuke mag laro simbo mar piny mangima. Bas, mago gin joloyo ma wasenyisi kamano ero bende. Wadwa ni mondo wanwane penjo cha. Wadwa ni mondo wanue penjo chande bang' thuolo machuok ahinya. Penjo manende cha. Adwaro ni mondo wanuo penjo manende cha mondo yornwa ote machuok kaeto wabro miyi thuolo mar go simu mondo inyiswa wachwak ewi matin. Inyiswa niya en ang'o maket e kind Leicester, Burkina Faso, Jordan to gi Georgia. Ornwa SMS 236000. Kise oronwa SMS to kamoro wanyalo miyi thuolo mar yudo mich maber kwa Shabiki mabende mana ne jaloch kende mabiro yudo duoko mar penjo no. Wachak wang'iya ne wadhi okang' machielo. Bas, nyisa ne oro ni stream. Tom, mokwongo wang'iya ne kuom jogo mosetajo squads magi sani. Inyalo wacho nang'o kuom jogo mabende wanono kawuono. Ere team matek mologi? Brazil.
Brazil. To gitek mana nikech wang'e jotuk gigo. Timbe ma kaka Costa Rica wanyalo wacho ni ok tek ahinya, but wawacho kamano nikech wakia jotugo go. Koro wanyalo dismiss gi ni gin gi ok gitek nikech wang'e tim ma Brazil. Ba kata kamano Brazil en tim ma ji te paro ni ma thuologi bang' higni 20 ma thuologi, mana kaka France be nokawo kombe bang' higni 20 mar bedo ma okawo kombe. To iwacho ga ni tim mokawo kombe World Cup maluwe ok gijatimo ga maber. Ok gitimo maber. Koro mane medo nyiso ni akene squad mar France pok ocheko. Lakini bedo ni France jotugo machalo ka Pogba gini onge, Ngolo Kante, aparo ni gin gi shida. Gin gi shida mar especially midfield margi ok ber. To gin gi Chouameni. To ging'eny mak mana ni ng'ene nying be. Iwacho nying. Ka gidhi e World Cup mar Russia 2018 ne giweyo Benzema oko. Ma ji wacho ni ma kuma dhi onge. To ne gitimo maber. Timo maber. Croatia gini ma gitimo maber. Ne gikawo kombe. Lakini kata mana bang' gine, kata mana bang' Benzema bedo oko no. Kano duogo manorwake tim notimo maber sana. Correct. Aya, wang'iya ne jatugo Sadio Mane nyohinyore nyoro. Sadio Mane nyohinyore dier pap, kara kamano coach mar tim mar Bayern wacho ni oneno ka Sadio pod nyalo chango matugi. Nyohinyore mogole dakika mar 20. Koro geno nitie ni Sadio nyalo dhi. Ing'eni hinyruok moko nitie minyalo we ni tin. Hinyruok moko be apar nikech okombe ni biro e sama leagues dhi mbele. Koro klepe gi be nyaka wachek gi maber. Seche moko ginyalo wuondowa ka ni jatugo hinyore. Te aldiere ni jatugo to ok hinyore. Gidwa mana mondo gi protect jatugo kik dhi e World Cup nikech World Cup ka idhi goye intensive matches liet ma chopo nyaka 30 ga kenang'o. Jatugo nyalo bedo ni nyalo dhi hinyore kucho. Koro klepe gi nyaka bed ni gin gi riekni gi moko be seche moko. Ok awach ni Sadio Mane ok hinyore, lakini nitie klepe moko be dwa protect jotugo. Dwa mayo jotugo thuolo mar dhi World Cup. Lakini jatugo ka jatugo kata nyathi machako go mpira kawuono lekne maduong' en chieng' moro odhi ogo kata World Cup. O represent pinye e World Cup. Koro kik lepe gi be ma jotugo thuolo mar dhi World Cup. Sadio Mane nyalo bedo ni ohinyore. Ko hinyore nyalo bedo gima lich sana ne Senegal ka Sadio Mane ohinyore kamano. To be nyalo bedo maber kendo kapo ni ohinyore, kapo ni ok odhi obede timno nikech koro Senegal dhi kacha ka gin onge attention moro miketo ni jatugo achiel. Mane pogro. Aparo ni samoro mano nyalo bedo ni ji nyalo neno ni bedo ni Sadio Mane onge to samoro ginyalo yoro Senegal. To Senegal nigi jotugo opich gi mokongo gigocho gi Netherlands. Yes. To Netherlands ing'e ni World Cup mokalo ne ok gidhi. Koro giduoge World Cup. Yes. Aparo ni mano dhi bedo tugo mamit mokalo, lakini Netherlands bende ok en tim mayot ahinya, omiyo kik wakawe akawa kamano. Dipok odhi ochando Senegal. Pok gigolo squad gi. Pok wang'e ni gidwa ketero jotugo mage World Cup nikech Senegal be nigi Netherlands be nigi shida mar strikers. Gionge ng'at minyalo kwano maber ni ma is their outright striker. Koro shida nitie kamoro amora. Okay. Ang' wanawene Nyasaye. Okapar ka Nyasaye in jakwath. Okapar ka Nyasaye kaoga sides e mpira. Ing'e ni lamo kilamo modonjo to bo pari apara. To ka ji te lemo ere alam madhi donjo. Ere Senegal gojo gi Netherlands. Koro Nyasaye idono winje alamb ng'a. Ing'e ni ilemo kitero chunyi, ilemo gadier. To konya. Ka ji te lemo gadier. Onge ng'ama lemo malo Brazil. Okay, kapok will to minyalo paronwa wach mar QJP. Yes. Nikech aneno ka nitie ng'amoro na ote ni no ok owinjo maber. Inyalo leronwa kaka QJP dhi timore nikech maeri en kinde World Cup. Kendo ji mathoth geno yudo gima omore niya ni nitie pesa ma pile ka pile 60,000. Yes. Koro nitie gimoro ni Qatar jackpot. Kanyalo kete kanyo Qatar jackpot. Wan ka gi timbe auchiel.
Milton ng'ane kanyo. Timbe auchiel kae Qatar jackpot kae. Tim mokwongo ero nitie Qatar versus Ecuador. Qatar ni dala mae World Cup gi apani mokwongo ini nyalo miyo ng'a Qatar gi Ecuador. Adwa predict to ng'amotiyo gi pacha chieng' moro biyo pog nalo 60. Qatar Ecuador. Qatar gi Ecuador amiyo Qatar tuono. Mane pitch gi mokwongo Qatar. Mano pitch gi mokwongo gidhi loyo. Onge kaka idhi go gi dala gi pitch gi mokwongo. Namba 1 England versus Iran. England dhi goyo Iran e tugo mokwongo. Amiyo ji tips Tom. Senegal Netherlands. Senegal gi Netherlands bro dhi amodhi. Gibro dhi draw e tugo mokwongo. Director wuondo kanyo. Dhi amodhi. Gibro dhi amodhi. Senegal gi Netherlands. Gi Netherlands dhi amodhi. Kata ka Sadio Mane onge. Onge kata ka Sadio Mane onge. Sadio Mane ang'o momiyo wacho ni gidhi amodhi? Ang'eyo ging'e timbe machalo kaka Netherlands go. Ging'eyo timbe mag Afrika. Timbe mag Afrika e chakruok thoro galo timbe mag jorochere. Mana kaka nineno ka Senegal okwongo lo France. Ok en tugo ginyak talo jogi lakini gidhi draw ndek Tom awacho ni. Director. But USA versus Wales. USA versus Wales, mano pod anyalo miyo USA. Anyalo miyo USA. Machielo Argentina, Saudi Arabia. Direct, Argentina. Mano direct. Mana semi Argentina. Then Mogik and Denmark, Tunisia. Denmark gi Tunisia bro dhi draw. Denmark gi Tunisia. Kata kineno ni Denmark tek, ero gin gi jatugo machalo Christensen, lakini podi Tunisia achiel kuom pinje Arabu magocho maber en Tunisia. To gigocho maber to molo kate World Cup kanyo. Nano ok gidhiga mabor lakini ka gichako ginyalo dhi draw. Koro neno kaka ikete kanyo no, kaka ipango tuke ni auchiel mpango kanyo. Ka yudo talo prauchiel. Siling aboro kende emigocho go. To bang mpira karumo aluf prauchiel donjo. Par ne ng'ama nigi simu ma samoro onge gi laptop to dwa donje tugoni, odwa donje QJP, otimo nang'o? Ora the word QJP. Let us adek go. QJP indike SMS. Tiore namba mar 29063. 29063. Indiko ni QJP tioro e namba mar 29063. 29063. Mangeche niya ka ji 10 owine to koro gichama 6,000. Koro mane ka kipoge. Mano chik mar jackpot. Mane chik mar jackpot. Kata ulo mana million to unji adi. Ubwase. Koro inbe jogi nyaka bimiye gimoro bang kagise loyo alufu gi prauchiel. Wan gi duoko moko kuom duoko ma ji oseoronwa. Ng'ato ndikona kae duoko mar penjo marwa ni they lost all their World Cup matches since their first appearance in 1999. 99 nitie World Cup. Mano duoko mare. Machielo wacho ni aparo ni ng'ato okondiko na duoko makare ka. Gin kod defenders. Ni gin kod good defenders. Mane duoko ma ng'ato ndiko. Ni gin kod good defenders. Aneno ka mashinda ni bende ok dwa tiyo makare. Ok odwa kelo na ote maber. To mini neno na duoko mokwongo nwase dismiss 99 ne onge World Cup. 99 ne onge World Cup. Ang'eyo Liechtenstein, Jordan, Georgia, Burkina Faso. Gima machal kod gi koluwore gi World Cup. Mani pok gigoga World Cup. Pok gigo World Cup. Pok gi qualify ga World Cup. No. David no kin jashabiki da mi mechi no. Ayude. Nikech onge yude. Yes. Pok ne gigo World Cup. Pok gigo ga World Cup. Gichalre gi Kenya. Mane chwako wiche. Congratulations David no kijashabiki nikech seto penjo ko kanyisi. En adier ni pok ne gigo World Cup. Aparo ni mano en gima kare. Nidhi maboro. Kiwacho Kenya, Uganda, Tanzania. Ing'e ni Kenya to do ng'ere. Mano di fwenyo mapiyo. Jogi pok nogo World Cup mora mora. Ng'ato to wacho na ka ni they lost all their World Cup matches. Kanye. The qualifiers.
Aya, Ramogi en chenro mar kuku mar World Cup. Parni wakelo ni weche mathoth ahinya motudore gi World Cup. Mabende bro chakore tarik 20 dweni eri mar 11 kendo dhi nyaka tarik 18. Pod ipako Argentina? No. France. Ipako France? Yes. Nango? France nigi jotugo mabeyo sana. Kata Pogba. World Cup makwongo World Cup mapod more wiya kabisa en World France 98. France 98. Kato bedo ne ok aneno mpira kata chiel mar France 98. To pod awinje mang'eny. Ne in kanye? Ne pod akidoro, ne pod waringo kwa wadhi tero. France 98 ok ineno? Ne pod watero dhok modho. Yes. Karakamani dogi neno bage. Yes, koro France bedo jotugo ma sana jotugo ma inyalo wach ni Africa. Dok gero gimoni mago African players mago jo France. Koro gisebedo jotugo ma king'iyo to mi mor kineno mpichgi. Emomiyo apako France nyaka. Yeah, in fact thoth gi gin jorotenge. To Africa kae to timba en Cameroon. Timbi en Cameroon. Correct. An Africa ka abro pako tim mar Lions of Teranga. Senegal. Kaito maduong tabro pako Argentina. Ibok sana ka penji ni kakoni ni 98 manene mkongo. World Cup mane mapod biro e pachi mamore wi kabisa. Ananya paro ma 94 kinde ma Nigeria nego timbe. 94 USA. Nigeria nego timbe kendo gino ne mora kinde go ne gin gi Sunday Olise gini. Kanun wangu. Taribo West. Taribo West defender. Ne licha inya. Aya, amokachi eka ne chako gocho. The Bull. The Bull. Rufai, Peter Rufai, goalkeeper. Ramogi mago gin rapar mag World Cup mane waneno e kinde mokalo kendo wabro medo kelo nu cheno ni pile ka pile wuok tich nyaka tich abich cheno mar kuku mar World Cup. Parnia en cheno mikelo negi shabiki.com kargo punda moyiedhi mami weche mathoth ahinya motudore gi weche tuke. Agombo ni mondo watieke gi thuolo ni eri to nikecha aneno ka Nyarochieng osedonjo ka odwa kelo ni chenro ma iluongo nango mbak ndalo yes. Nyarochieng ni ka gi Nyamusungu licha inya kawuono adwa ni mondo ne ane combination mar Nyarochieng gi Nyamusungu kawuono nyanya kacho ka oyweyo matin ka kamano tadwa ni mondo wagoni oriti gi sani ani luonga ni Milton Ochieng jakabla kinywa na chakwa bed kendo ka saa 7:30 ka wabiro kelo ni chendo ni eri mar kuku mar World Cup. Nyawadwa ka Tom Bwana Jasuba. Erokamano wachakwa rom kiny. Bye bye.